Kadhi nyime ni yepo mar Sikunde tam mar 2 koro dok ok bitimore machiegni ka jatend piny Kenya William Ruto ne olando ni ondam makamayo kaluore kod koth mapek kod oula mapod okwako gwenge mathoth. Tend skunde mag jopuonjre mag Yepo bende omi chik mondo kik duok jopuonjre makamago pacho. Ponono jatend piny bende ogolo chik ne migawo mar omenda mondo ketenge omenda moromo e kedo gi midhiero mag koth kod oula. Kristo wino nigi ler. E ranyisi makende mar midhiero maduong' mokwako pacho kae kaluore gi koth mapek madhi nyime kod chwe, jatend piny William Ruto ochwalo nyime yepo mag skunde duto e tam mar 2 nyaka tarik ma ok ong'ere. The Ministry of Education is directed to postpone the dates of reopening of all schools in the country for the second term until further notice. Magi timore kinde ma jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ochiko board matayo skunde mondo bed karomo kinde ka kinde kendo chwalo report e wi chal mar skunde gi ne board mag somo e county magi. Board mag somo bende omi nyaka tarik 10 dwe mar 5 higani mar chwalo report margi e wi chal mag skunde e gwenge gi ne jatend migawo mar somo. E wi jopuonjre mane oseyawo skunde gi, Machogu ogolo chik ne tend skunde go mondo kik duok pacho jopuonjre makamago makmana ka ngima gi ne kama ng'aw e skunde go. Sadly, we have not seen the last of this perilous period as the situation is expected to escalate. Meteorological reports paint a dire picture. The rains will persist, increasing both in duration and intensity for the rest of this month and possibly after. Mae thuolo mar 2 ma yepo mag skunde e tam mar 2 ochwal nyime bang' jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu chwalo nyime yepo mag jopuonjre e juma mokalo nyaka tarik 6 dwe mar 5 higani. E komachielo, jatend piny ogolo chik ne jo od bura mondo ket bath omenda mag dongruok mar NGCDF e gero skunde ma pi oula oketho e gwenge gi. Members of Parliament are requested to reorganize the CDF allocations to prioritize reconstruction of school infrastructure that has been damaged as a result of the floods ravaging the country. E okenge marakore aching kod midhiero mag koth kod oula, Ruto omiyo migawo mar omenda chik mar keto tenge omenda moromo e kedo gi midhiero ma okel kod koth kaachiel gi oula. The Treasury has been directed to provide adequate resources and work with other development partners to provide for the purchase and supply of food, medical, and other non-food items. The ministry responsible for special programs is directed to work with development partners and relevant humanitarian organizations to mobilize adequate food and non-food supplies to support all affected persons in every part of the country. Kakayo mar konyo jopiny kaluore gi tuoche ma inyalo kelo kod muomruok mar pi mochido, migawo mar thieth omiting mar tiyo kod riwruok mar thieth e piny mangima WHO, bad migawo mar Kenya Red Cross kod riwruoge mamoko e manyo omenda moromo mar miyo jopiny yedhe kod weche mag thieth. The Ministry of Health is directed to work with development partners including the World Health Organization, AMREF, Red Cross, UNHCR, World Food Programme, and other relevant humanitarian agencies to mobilize resources and logistical support to avail essential drugs, food, and other medical supplies to those affected. Jatend piny bende omiyo migawo mar arita chik mar daro joma odak machiegni kod aoche e bwore Nairobi kochopo odhiambo ma kawuono. Kuom thuolo mar 2 biro chuno jopuonjre mondo bed pacho kaluore kod midhiero mar koth madhi nyime kod chwe e pacho kae mabiro kaluore kod lendo ma ogol kod jatend piny William Ruto. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi.